Philip Pande. Nitire kaka da gombo mar mondo mi wangwa wabare i twagni endi gik moko ka endi mopogore opogore weche mag political consciousness kata participation mar weche go mag siasa ojende participate nade wabro ng'iyo kata mana leadership ka chuel koda samoro representation to ka chuel koda kata mana social media versus real action matimore ground mago eko moko kuom gigo eko madwani mondo mi wakete twagni endi mondo ringe nitire gima ne idhi godo nyime okida. Yes. Awacho ni don kura protecting maber aye kodi kabisa. Ingene Kafaya. Yes. Kidwa ngene samoro leadership winjo pa jopiny. Demo manobedo mar jensi manokalo chien cha. Ne ji ywago financial bill manokalo cha. Yes. Ni samoro no pek. Nok nen kada jensi kende. To nen jo Kenya mzima, including Okindo Ojuka mobedo kani. But the moment mane president okaw press conference, mwacho ni Kenyans awinjo kendo aketho bill mabironi. Aparo ni mano president no winjo jopiny. Mar ariyo ingene wacho ni lweny ka lweny mar siasa onego bed golemo. Iwinjo. Makati neno pande mobedo buta kani ong'eyo. Sama jensi odhi e ndara sani kata joma tindo gi odhi e ndara sani. Inti group adek mabedo kanyo. Kaka nicha gin town kani. Inti hired group, inti organic kod plastic. Hired group gin joma ichulo. Joma chulo gi gin jok madon destabilize the government. Right? Iyudo ka nitie plastic group. Mawacho ni wan e town ka to wan idol. Aneno group moro yeka we wajoni gi. Nambono is so minimal. Kada king'iyo statistics motim on mokalo 11th ni. King'iyo organic en joma wuok ni koronwa Ojwang no wito ngimane e Central Police Station ma Nairobi. Iwinjo wachni? Yeah. To the moment mane Kanja kod IPOA motero wacha nyaka Senate malangat step aside kidogo jino weyo ni mane gima ne wadwaro nikech nuangi mulong ni public confidence kuom jogi. Koro kineno ka ji dhi ndara mar ng'anyo ne sirikal makoro Raila Odinga noketo wagi William Ruto ni mondo wabedi kanyakla ni to tini mano jok magi dwaro no gikia. Mar ariyo ka joma tindo dhi ng'anyo wawundre ni president oli ohoyo okudwa na bed kayo onyalo winjo modhi tineno kaka wan kaka Uganda Luo chamoro joma nyalo take over onyabero jolweny wan kaka Uganda Luo wuodo ma CDF cha bineno kaka gik moko timore jomage madhi benefit. Mar ariyo joma luo ni jensi gi koponi William Samoei Ruto no wetelone bineno ka jensi nyalo take over kosa another baby boomer wiri kada X generation mane question momiyo wan ka bineno ka jensi nyalo take over the leadership nikeche one crop of leadership ma we are not even sure ni jogi be ginyalo transform the system ma wan go sanene. Iwinjo Kafaya magi gik monego wang'iyo kwa go lweny siasa. Mar ariyo wan kaka Uganda Luo, I'm telling you kingiyo areas moae Kafaya wan gi problem mar stima. I'm telling you kingiyo namba maduong' Kenya ka joma ninde mudho wan kaka Uganda Luo. Kingiyo kumoae kuonde gi te gweng'wa piny Luo kocha wan man gi issues mag ndara. Ineno the moment mano miwa